do not face problems like they have been facing. Duol mochung'ne gedo mag apaya pachoka Kenya National Highways Authority KENHA ochako chenro mar puonjo derepe mag loche mating'o osigo e kuonde pimo osigo. Puonj ma kamaeri igeno ni dhi duoko piny monj mamoko kuom apisa mag KENHA osebedo kayudo kowuok kuom derepe mag loche mating'o osigo ma osene e kaunti ma Migori. Jalup apisa matayo chenro mag pimo osigo e kar pimo marongo Edwin Atika wacho ni moko kuom apisa magi osego kata kod kite ka moko kuom derepe lochego eko e kuonde mag tich bende osemonjogi. Really face hostility in the fields. We organize sensitization programs, let's say after every 3 months, because we realize that the teams that are stoning our people in the field have less knowledge on the axle loads. So we sensitize them on the importance of our work. They get to understand the importance of the road, and for them to understand why there is a way bridge. For them to understand why there is also mobile patrols. And then for them to understand that the mobile patrols is not their enemy. In fact, we are there to protect the roads, that they'll benefit more than even KENHA.